Jatend migao mar pur kod pith Mithika Linturi koro yango ni piny owacho manyo chiro ne mwandu mawuok e puothe ma pachoka mondo mi okony johala mag mwandugo. Jatelono mane oten kod jagoro mongire migao mar pur Hari Kimutai, Women Rep mar County ma Nairobi Asapasadis kod jombetre mawuok e pinje Ingeresa kod Afrika ma Ugwe. Gikoni Kenya koro chako apedha mar manyo chiro ne mwandu mag pur ma giwacho ni thoro kethore mana nikech onge mar arita mag mwandugo kod chiro makare. How do we link the production to the market? But there are certain conditions that we may have to meet. The role of the ministry basically is to do extension services, to provide knowledge to our farmers that they must comply with certain regulations and standards so that their produce can also reach that very market. I think time has come when we also need to start serious discussions and see how we can be able to ensure that in one way or another, our export does not delay, must always get serious government support by way of mode of transport to ensure that when there are such imbalances in the labor market, then at least we are sure that we can be able to get our food getting to the markets.